Stegi moganda mathoth tiyo gi lony mag mbui e tayo chenro mopogore opogore to chutho mag siasa rawere ojiw mondo mi otang' gi weche ma samoro gikete mbui makide kelo negi midhiere kinde mabiro. Magi oyangi romo manokelo kanyakla jotelo kaachiel kod jokanye riwruok midendo ni Onagi Nation Mariakani nyasi mane gibago maloro higa e boma Mariakani. Jafwambo marwa George Aoko nigi ler mathoth. En nyasi mar loro higa mane obagi kod riwruok mar Onagi Nation mantiere Mariakani, nyasi mane okelo kanyakla ogendni mopogore moting'o jende, jodongo kaachiel kod jotelo mawuok e kaunti ma Kilifi. Kae ne gichiemo kanyakla kendo nyiso mor margi kaluwore gi okang' ma gikone gisegoyo mar temo biro kanyakla kaka oganda kendo loso gi duol achiel. Kotel negi kod jakomgi Frederick Oluoch ne gikoni dwaro koro nitiere mar wuok oko kendo neno ne giyudo lemo mopogore e weche mag telo kaachiel kod ohala. Ber mar bilo kanyakla oputho kod jaka joka ng'ato nikech kwa mako lwetwa wawegi to tich yot to kwawere kaka oganda to tich ok yot. Wan waduoko ne Nyasaye erokamano kendo temo jiwo oganda mar Joluo mane area makae ni waendelea mana gi umoja nikech umoja e nguvu. Mai kama wadake, mai kama watime gimoro amora, investment magwa ni kagi, resources magwa duto ni ka. To waseneno ka ok wasebedo ka jowa ma wan go kagi kata jotelo mwayiero tiyo kodwa maber. To ka wachako higa manyien amedo kwayo mana jowa ni wameduru mana riwore nikech riwruokwa e teko. Kata kamano, rowere ne ojiw mondo mi oti gi lony mag mbui e tayo chenro makidek kelo negi dongruok ma ok tuo oganda kata kelo sigu. If you don't plan, if you don't sit down and plan, you're automatically planning to fail and you will fail. Wati mbui e yo magero wa nikech mbui no ema samoro employers wang'iyo ka dwan mondo giketi. Koro mondo mi wayud tich kamoro ka employer yudo to iyudo kindiko gik makelo manigi quality, gik mapuonjo jopiny, gik ma respect iyudo ka tich yudore e yo mayot. Ne bende oparnegi ni weche kata pichni ma samoro gidire mbui ema kidek thirogi kata kelo negi dongruok. The internet never forget. Nitie chieng' moro ma ng'at mani yanyo cha ema koro idok ire ni mondo konyi. Nitiere chieng' ma ng'at mani yanyo e mbui cha ema koro nie position mar office monego konyi. Samoro ne en mana kijana wadu, ok ochuno ni jodonge miyanyo. Social media kwa tiyogo, watiyo yo makare, watiyo mar biro gi paro, manedongo pinywa, manedongo Kenya wa. Koro kwa correct jotelo, to ningo bedo wa follow gi to wa correct gi yo moro maber mowinjore. Isechego gogo ne osiemo wang'i mondo mi gitangi moko kuom jogo makidek wuok oko mar tiyo kodgi to chutho e kinde ni ma josiasa osechako timo ikruok ne chenro mag yiero mabiro higa 2027. Wan kake wan youth tiyo kodwa marach gi jodongo. Ok en miriambo. Sani kake mheshimiwa mane ni kae owacho ni en obiro mana gi jodongo. To jodongo kosedhi kocha to kawo mana mit bilia to ka giduogo to giwacho ni agikono mheshimiwa ni an gi joduong'. To mano gisetiyo kodwa emomiyo kata gini kijende ok kura. Gimoda hizo kijende masani wan dalo wakoro dhi karumo. Koro dani mondo ging'e yo mwanyiso gi ni ka gipogore to mano onge gimoro amora ma ginyalo timo. Magi ne giwacho ka bende gikwayo ne ganda duto hawi maber mar Christmas to kod higa manyien. Kimenifurahisha ni kuwa muungano huu it is not political. Ni muungano wa kuweka jamii pamoja ili kuweza kusaidiana. Joluo man ka anyiso gi ni wabed gi Christmas maber, a prosperous new year. Waketuru Nyasaye mbele nikech ka onge Nyasaye onge gimoro amora manyalo timo kaka wan oganda. Joma dhi dala, joma dong' ka, I wish you a happy Merry Christmas. George Aoko, Ramogi TV. Jodak ma Nairobi nobago nyasi mar Christmas e kuonde magawa, limo kuonde pidho le mag bunge kod tugo tuke mopogore